Joluno gongero ni kama mach lelie ikungi chopo kanyere mondo mi neg mach. Bang' nego mach tinyalo penye ni tang'oma no kelo majno ero. Live chenro mari mar kuku mar wach kawuok Tiana Kot Milimani Kisumu. Machiegni chenro ni eri kamada gomba gi jotelo gi koma wuok e Kenya National Police Service Commission. Antiere kairi koda kagi CEO Migosi Joseph Onyango kachielo koda kagi Vice Chair Daktari Alice Otwala. Penjo maduong' wasebedo kwa bayo polisi kite in quotes negisekoso kar kairi, wasebedo kwa bayo gi ayany, wasebedo kwa wacho weche moko mopogore mathoth ahinya nwasenego mach. Koro chopo sa mar penjruok ni to majiniri ang'o momiyo osebedo ka oliel, ang'o madibed ni polisi ma samoro timo gik moko ma ok nyalo bedo ni wanyalo winjo wan, ang'o momiyo samoro waneno gi ka jogi kuma coach dibedi ni piny osebiro gi magi chope korot koro paka ochopo kama nyako golie koke mondo mi odog chien live. Nyinga en Haron Otiene tipa chiele kene minne piny luo kairi kachiel kod pinje ma oko Lolwe TV gini en marwa. Mama, ibe nade? Not bad, Haron. Good to see you, Daktari. Good to see you. Mimi wacho nije luko kiwache kizungu matindo gino poko deka mara mora. Asante sana. CEO. Ibe nade jedung? Erokamano kabisa. Erokamano morbe kai kauja. Yes. Itwiri mana kasi ya diri. Iwacho ni joma nyidende machako gik moro. Daktari yie mondo miacha kodi. Seche mang'ato wacho ni National Police Service Commission ng'ano lose ang'o? Ng'ano lose migao momiwa gi Constitution mar Kenya 2010 nowacho ni police bendo omiye commission mar gi kendgi. Chon ne wan gi police duto gi public service duto ni ng'iyo gi Public Service Commission. Yes. To kanochopo 2010 to police bende nomi margi makoro iluongo ni National Police Service Commission. Yes. Mandate of this commission en mar recruiting police officers. En mar ng'iyo promotion mag police officers. En mar ng'iyo disciplinary control mag police officers. And all the other welfare matters. Waluongo ni HR mag police. Yena mondo mi akel bwana CEO to nikech en ema obet ka malo kacha chande mogik. Ene machuodho te wacho no ting'e toke, ler te bendo ting'e toke. Ang'eyo ni daktari osewacho gige komanda tor mar wach ma utimo. Utime nade kachiel koda gi tudruok maru bende koda ka gi IG kachiel koda ka gi IPO. Bende tudruok mara mara kose onge jadong. To gi kaka nokelo mar dire jadong. Erokamano nitie tudruok machiegni kabisa mar National Police Service Commission. Mokwongo daero wacho ni National Police Service Commission nitie gi commissioners ochiko. Yes. Kuom commissioners ochiko gi nitie chairman, to nitie jalup chairman mantie ka, to nitie inspector general. Yes. Gi jalup nariyo. Inspector binubet go Inspector general en ben commissioner. Gi jalup nariyo ma deputy inspector general. Yes. Gimbe gine commission. Kaito nitie ji ang'wen moko moyier e yor mar competitive mondo obede commission. Koro mane kaka commission obede constituted. Yes. Kao to commission no obedo supported isire gi secretariat. Yes. Mane ma secretariat no ane ma lead kaka CEO mar secretariat ma konyo weche ma mandate ma jalup jakom osewacho ne commission. Yes. Koro seche ma iloso e tich maru ng'awa matimo ang'o to ng'awa matimo ang'o? Yes, etijoni mar mandate mar human resource te mar police itime gi commission. Yes. To daer ke ali nakwacho ni nitie pogruok between the National Police Service Commission gi agents moko mopogre. Nitie kaka IPOA ma koseket katiba, commission nie katiba. To gima siro katiba gin acts of parliament ma facilitate magonyo magolo chike ma support constitution. Mokwongo en National Police Service Act. Yes. Mar ariyo en National Police Service Commission Act. Kaito koro acts moko biro ma kaka IPOA, Independent Policing Oversight Authority Act. Yes. Mano bedo enabled the policing sector. Kaito nitie EACC, nitie gi moko makonyo in the criminal justice system te. Koro act gi te bedo interpreted
mopogore gichung' gi to gite ging'iyo mana wach mar policing in Kenya. Ka ilose wach mani acts gi gochung' gi manyiso ni ng'ato ntiere koda tije motiyo. Nitiere tije motiyo. Ka nyalo mede mano matin. Nitiere IG. IG is the commander. Yes. En pile ka pile okinyi opogo polise tich kaka polisi nitie. Mane tije kuond mantie crime, kuond mantie ang'o, jok mane traffic, jok man en command. One as a commission, one HR. Wamiyo gi backup mar ng'iyo ni jogi olosre nade. Ka giduogo ot, gin gi chiemo, gin gi career progression, gin gi discipline, gin gi ang'o, mago gik mwatimo. IPOA en ka koro wananchi ok mor gi gima police timo. IPOA nigi thuolo e mandate margi mondo winj complaints mar wananchi against moro be makanyo madwa nyisi ni logo internal affairs unit. En ka police nigi complaint, police themselves ginyalo dhi ka internal affairs unit mondo rang complaint noendo. So there are so many institutions that support the police work in that order. No chak National Police Service Commission karang. No chak in the new constitution, but the first team came into effect in 2013. Igni igalo faria koda parga de nyaka woneri walose igni maro maboro. Ulim kamane ya utima ngoto utima ga kanye. Eno ya woka wono saba. Gini ogima be. No kwaling the first institutional commission manoketi. Ne loso chike. Ne loso team. There was a major venture there, transforming the police from the police force to the police service. So this is the major work they did at that time. Atanya no para dalomani parade TV kama pini so wa M-Pesa margi, pini so wa ngomari. They did that effectively. Manage translate jok manentie tonka mobiro into the real service according to the constitution. Koro sanita gise biro is asked now to grow from where they left. Mondo wangi all these other HR matters, mondo make sure ni police nigi ng'at mawuoyo for them. Omiyo lingno, afane iwinjo to negi winjo gi negatively. Because it was about vetting. Vetting tapa ni winjo wotba. Bwana CEO yena mondo me penye achiel ma penye daktari ni. Nikech ng'at mang'iyo National Police Service Commission owacho ni untiere to uchalo jok ma onge. Adiri makende, nitiere ng'at moro ma samora winjo tielo moko oganda na madho luo kara ng'eny gini eri to samoro manya to ere gi mondo mami kada radio kada na TV talk show to dhano penjore wapinyi magi kizungu bene on visible na one visible to tij sirikal samoro okiwuoge mateka ino nikech tiju en mana mar service, police service. To sani koro wuok kabisa mondo nikech wase realize ni no one visible kako nego be no visible. Sani wachako ng'wech manyien gi ka commission manyien biro biro. Mar nyiso police ni untie gi access. Police ete maneno kata ma winjo asani. Untie gi access joma nyalo wuoyo on your behalf nikech un joma iluongo ni discipline service. Koro wadwa wacho na ok police kende but ne wananchi be ni mondo ng'e ni nitie kumoro minyalo dhi ni National Police Service Commission ma tijgi en ng'iyo maslahi mar police officers. Amiyo koro wawuok wan sani wane mwamanyo. Wane mwamanyo wuod joni to un kanye, wamanyo ng'agini ni wan kanye nikech koro wawuok wadwa ng'isore wan tayari mondo mi service. Maslahi mane maong'eyo. Hold that thought. Live chedo mari mar kuku mar wacho ni Haron wasiwo koko mondo mi wangi maslahi mauto. Tich mar sirikal bendo kidonje gi kori ahinya. Mano kwechega magweche mwacho kod CEO nyambo mar National Police Service Commission aso nyadendi Dr. Alice Twachuna ni Haron ochopo sama kuro ugoko mondo midano mondo miyonewa kenunge tijinero mawatimo to nikech gichunge tuko bila mondo miginendo bila njire koda giywagruok kata mana midhiero mora koso onge live chedo mari mar kuku mar wacho nyinga en Haron Otieno. Kama nawe chande bwana CEO awe sama penji ni to gin maslahi maje maungi wuon ma police mane ni tena nyara choni oyo kata gima timani eri ngane gine onego beni chike itgi. Pero kama mokwongo kabisa en ni kapok idonjo police nitie nyaka nyiri wuon ni be tijni adware koso kadware. Koro recruitment mar police e gima mokwongo.
to ang'iyo create environment sani wabiro gi weche manyien mar competence gi mar ability to do. Ni kapok oteri ka police ing'iyori iwuon kapok idwaro tijno. Ni ma be tich madwaro timo to chal nade. Bima lek mar robote. Erokamano. Nikech chon nikawi akawa ni be ibodhi neno mbele. Sani koro puonjruok obiro ni nyaka ing'e gimidhi timo ma kok idwa tichak chon iwerigo. Mano mokwongo. To kisedonjo kanyo, to nitie gimoro ni training and development. Dhano moro amora nyaka dongre. Koro wan maslahi mar ariyo mwang'iyo mar police officers en niya, ere kaka inyalo dongori ei police kanyo. Ei police kanyo nitie weche mang'eny. Inyalo bedo daktari e police kanyo. Mos kapok ng'ato neno mondo mi wakenge matindo tindo yien adhi biro mana e police geko. Iloso gimoro ka ere biluongo ni pre-training, loso gi ji kata go kodgi mbaka. Adano mi akel daktari matin. En ang'o ma utimo kapok ng'ato kawo mondo mi odhi bedo police to utime nade? Let me introduce gimanyien miluongo ni pre-recruitment training. Pre-recruitment training ni dwaro ni wawuoyo gi ji, wanyiso ji ni career mar police, what does it entail? En gima kidonje, tigo timo magi mondo kik wakaka nyithindo. Nyanyisi ni nyithindo go gin 24 years and below. Omiyo gin jok ma bende in their formative stages. Pod ok ging'eyo malong'o what it means. Maybe en odwa akuna otera yudo job. Ok wadwa yudo job kamano, wadwa yudo job ka gima luwore ka gima gidwaro gibende. Koro wadwa joma ka wase nyiso ranyisi gi maber. Gidonjo ka ging'eyo, gin well informed gima gidhi timo. Achigni do kirsiyo to watiek bet maer. Seche ma wach muloso kodgi nieri. Ubiro yiro apa kama osebet arono osedhi oseringo oseng'i health mare uloso kodo kachani koso uluororu monde kapok ochopo chieng' ma koro adhi e ng'wech nieri. In this recruitment, the last recruitment, Makani training, nyote wadi round in all the counties. Mawanyiso ji, wabedo gi baraza. Kamaro kaka moro mane wadhiye, nwamedo gi baraza, nwamedo gi police wuon. Mose timutiji no mabende can tell the story. Ni tiji police, my experience and ma. Koro wananchi duto kapok gibedo police, in uniform. Kapok gidhiye pa. Kapok gidhiye pa. 2 weeks kapok wadhiye pa. Siyo ere kaka ung'eyo ni magi eki gin jok ma bodwaro tij police koso en gima general koro tekniki te owinje. Ma kalone golo lendo. Mano golo lendo ni chief na joma ni ji wadwa timo recruitment oselandi. Koro kini interested in recruitment kigo tijni to biuru mondo wamiyudi briefing. Achiel kuom gik ma wanyiso ji en kaka nature mar tijno ni tijno chal nade. Mar ariyo en gima chandowa kae mar corruption. Mondo wawuok e lela ma wanyiso ji ni kigolo nduruchi nidwa miyo ng'ato obed police obed ng'awa machal nade manosoni kendo nwanyiso ji ma wamiyo gi warning ni kigolo ndururu nidwa miyo ng'ato ni mondo orwaki e tij police mano wachni in ng'amo golo gi ng'amo kawo chalru. Lakini jinisha nokawo Tema wacho ni mano police en ben ochalo reflection mar society. Junior police officers mano loso koda in confidence. Misanya haro pesa choka cha na ringe dika cha chande. No ka unya Kisumu ka. To mano gimiya nyisi ni CM1 police. Nikech police no tiende ni en a reflection mar society. Dinya ka bed mosewinjore ngane gi ngane. To utew richo. Because Joseph idake Kenya kaeri. In kod nyithindi bende. Samoro an kod in Nyasaye oketo ore amoro gi daktari manyalo gono simo te konye bi nyago chena takonyi kamoro. Tire dana moro dala, kwana moro dala. Nyathine na chiel nge samoro dong jonyuol gi onge no to en kich. To koni oyo. Ma tu lweta nyathino bedi police kochopo to be yawange. Samoro nyalo dwaro gol pesa ne moro. Dong koro wacho ni police mong'e chik chama kawo pesa ne mokoso. Gitagi koso nikech mane momiyo watimo pre-recruitment. Gitagi koso nikech watemo nyaka nyiso jodongo. Watemo nyaka nyiso ng'at moro amora ni kiyie nyathini ka nigi qualifications modhi yoreno. To be sama watimo wang'ni kendo wadwa timo moro higa mabiro kata kapok ochopo higa mabiro. Watimo lela ma nyathi moyombo e mbele kanyo ma ji tai society tenene ni matimo yombo.
tinde nyaka medical report Yes. nyaka otiek te Yes. tek ahinya mondo bedi mobedo matek ne nyaka polise ma nyaka joma timonwa recruitment mondo otim mibadhi ma nyocha timre ok oditie kade chiel nikech ma en gir society ok en gir wakende. Iwacho mano welfare achiel ma uloso gi jogi eki kapok ochak dhi e ng'wech mondo mi gidhi koro ging'eyo gima gidwa biro e ma mano gima ber nikech ok ohingi timre e sectors mamoko kata an awuon ok nang'eyo an awacho mana ni gima ng'en an aneno TV aneno ni timore bire TV kanyo ero. Bottom line ang'o gini kendo ma ucheko e welfare nyiri en penjo minyalo chako wach moko daktari bi nyalo wacho moko. Nachako nadhi achiel kachiel. Yes. Koro nasewacho wach mar recruitment, Yes. adhi wach mar dongruok mar development, mar iluongo ni training and development. Mar adek ma wang'iyo ahinya en weche discipline, control. Ni wan kaka commission ok wan ma timo discipline ne police. Yes. Inspector General ema timo discipline mar police. Yes. Wan kaka commission watimo gimoro ni disciplinary control. Tiende ni ani wamiyogi kaka polise onego dag gi templates gi guidelines mek discipline. Kendo watimo gik moko ni transfers mar police officers. To wan ok watim transfer kaka commission. Nitie jatendgi ma inspector general ema timo transfer to kelo ne commission for determination ema kade ne transfer gi otim e yo makare. Kaito be kata kidwa wuok nitie kisetimo tije askari to koro idwa wuok wantie gi regulations kada gi kada wach ni kidwa wuok bang' higni 12 kata idwa wuok bang' higni 50 kata idwa wuok kiritaya e higni 60. Mago te ne mikakati ma commission oseketo mar ringogo. Okay. Yeah. Yes, I don't know tomorrow. Housing issue. Yes. But it's a big welfare matter. Serikali Sebetka discussed this matter. The last policy Mawango, the police of Union Mono Dago. Yes. No making house allowance. Yes. Mono Dago. Part of this was to make them part of community. Okodo police moda kunai laini kende. Yes. Because we work okoto gina no raia kazima gina dui. Wado police moda giji, manenoji, and people also accept them as part of our community. Because police eno wadu, enyatena, eno wadwa, enjaodi, enjaodi ngacha, en human, ena Kenyan na Kenya na Kenya. The other welfare matter Mawango, en ka police tiyo, gihinyore. Yes. So, what insurance cover? What do we give them to support them? Okay. Mondo, we are sick mon. Koro ka police tiyo, what do mondo be covered? Medically, onyalo injured, obiyabo de injured teach, onyalo do kamo de hospital. Who work in hospital? Ka ohinyera hinya, then matibabu binyalo miye. The same to the family, the children, the wives. Welfare police. Nitie polisi moro mane no chendo ni rege saniri boss ne osebwogo ngema ne onyise ni in adwa teri transfer marabora kod ilano nyadendi more kambie kod laro pesa okong'ere ere kaka polise masandore chopo iru ang'o mokelo Nyanza kare kaeri kachiel to koda ka gitiju ni eri ere kaka polisi moro ma samoda nondo mi ochop iru to kik mondo bed mi chopo iru ne kelo ne ageta moro japiny bende chando polisi idwa loso gono kachiel kod polisi bende loso kodgi mondo mi kik kuro gichak tiyo japiny kod agoko nikech nitiere ng'an mareteanegi makuru manero bang' jere machuok kende live e chero mari mar kuku mar wache Loger TV gini en marwa nyinga en Haron Otieno bende nitiere ng'ama nyalo loso e logi wuok oko mondo mwago mbaka e lo polis mane momiyo wadane mondo mwago kodgi mbaka kairi mane mtango machano gito nyalo kony nade nyinga en Haron Otieno wadi yio matindi kwa duogo telo mari mar chino mari mar kuku mar wache. Chenro mari mar kuku mar wach tielo mar ariyo ndiko bedo breach kana ndiko buk mar the Caucasian Chalk Circle ne nitiere lweny manobedo e par governor bang'e kano setim gima nogol governor e telo
Dhano nobiro jomoko nochwadi koko nobedo kar kanyo. Kata kamano ji te ne ok openjo ni tang'o momiyo ne polise kanyo tiyo koda gi teko mang'eny mar hinyo jopiny. Nyaka achiel kendo ni Gurusha ema nopenjo sama noting'o nyathi mayom manyabogno e kore ni tang'o manomiyo gitimo kamacha. Mano momiyo wakelo jotelo mag polise mondo moko kodgi baka the National Police Service Commission wantiere koda gi CEO jatelo Joseph Onyango kachielo koda gi jalup jakom Daktari Alice Otwala live e Dolo TV. Daktari jina mondo ngachako di marmara kama na wechande. Police murne ni sanieri. Tagi CEO. Police murne ni sanieri. Oda dia transfer no se buoge gima gilaro okwara donje. Ntiere ng'at moro bende mahinyore pod ochune mondo menyako rie tich. Ere kaka uchopo iru jaduong'. Uchopo irgi. Ntie taratibu ma police gi wuon gi ng'eyo. Yes. Taratibu meluwo ka ntie complaint aino. Yes. Mokwongo oyiene police be the next level of command. Mondo ndeki owach wechegego o specify to bedo solved at that level. Koro wuone nwa kao constable Oluoch. Yes, ni kod tabu. Kerwa channel. Constable nigi ng'at maluwo gi miluongo ni corporal. Yes. Ma immediate supervisor mokwongo. Ke corporal tidhi sergeant. Mang'iyo koro corporals gi. To okinyi kokinyi kagidhi gimoro miluongo ni tamam, sergeant ng'iyo achiel askari ka askari kapo hali na chal nade. Mane kaka taratibu mar tich no chal. To be ng'ato ni complain, ng'ato chal kama, ng'ato nohinyore, ng'ato notimore kama. Kia sergeant to ntie senior sergeant ma koro otelo ne senior sergeant nigi tije mang'eny. To achiel kuomgi en kendo ng'iyo mar welfare. Koro maga powers ma delegate na inspector general, commissioner delegate ma inspector general kendo miyo joge nyaka piny kanyo. Kia kanyo to ntie kiwango miluongo ni inspector. Koro inspector e ng'ama duong' e station kanyo. To inspector ni en miluongo ni duty officer. Mose pogo ji kaka gitiyo. Jo squad ne dhi kama, weche moko wuok ka mtoka ne nikech wantie gi waonge gi enough resources dhi kama. Koro inspector ma nyalo bedo gi ten jalup OCS. Ma OCS en chief inspector. OCS koro emuchung' ne station. To sani king'iyo kata katiba gi act no, nitie adwa kelo gini mondo jopiny owinje machiegni kabisa. Ni kano lok katiba kata nying ondik king'iyo act en OCS/WPS. Tiende ni Ward Policing Command, WPC. Ward Police Command opogore gi OCS nikech katiba expect ni Ward Police Commander ni tije okende station kanyo. Tije actually dhi oko hudumia wananchi. Wuok oko dhi ji. Yes. To mondo mano meneno ka tij policing koro opogore sana nikech choncha ni in kino yes tibete office irito complaints biro. Sani neno ka joge dhi oko. Mane chief inspector. Kia chief inspector tidhi superintendent of police. To dhi kamano superintendent kaito dhi SSP. Koro yumuna penji. Nitiere ng'at moro ma corporal mare machande. Ong'ado ne muya. Onyalo kalo modhir OCS direct with chwal. Koso nyalo biro direct mowachi ni my complaint man godo konya uru. Ok kamano. Nitie unit mo bedo found manyien miluongo ni internal affairs unit. Yes. Magi moro amora matimore e police camp kapok gichopo kata commission. Yes. Ginyalo dong mane ni otimore nade gi affairs, internal affairs unit. En uting'o ng'awa gi. To internal affairs nigi en independent. Yes. To en gi director margi ma ben police. Okang'eyo koda wan kodwe Kenya achiel. Kitolose Kenya ma wan kaka jo media, polise mathoth gin osiepana. Kendo tiyo kodgi machiegni. Ang'eyo gik ma jogi kikale. To ng'ato biro nyisi ni wuod John Mairi tapimoni to kik jatenda ng'e. To many kaka nyalo konyora. Aka case an example bende apimoni daktari gokinyi kano kode gitwakere gi moro machielo. Ma en police officer. Ene Nyanga kod Western Kairi mondo mi kik obed victimized gi Dombogo. Police ni ochun mondo mi odhi transfer nikech makosa manotim kod jatenda bende is a very senior person in the county. Owuok odhi oonge minode nosetho. Nyithinda ne godo nyithinda adek nyaka moro matin bende mano kod tin. Ochune mondo mi odhi ng'ama da chiko ite onge. OCS mare ok nyal nikech ng'ama no wacho nokoso en ng'ama duonga nyaka ni OCS OCPD gi noingo. Ng'ani redhi owacho na yiera chiel.
adong kairi to nyithina tagra godo kosadhiyo kadhi akaonge mana mondo mi bed maonge ngani ripodo dhi internal structure ni yuri to ka jogi bende mongado ne moya police ni dhi to kosatimo nang'o ema dwa nyisi ni kon on depend on ndiko barua na internal affairs unit to ko winje onyalo ndiko ne commission directly ne commission to wan ka wayudo cases ainago nyaka watim immediate investigation if barua biro kama to my complaint makama to kapok wambe wagine ne nyaka watim nono nikech police gena en dhano mana kaka mano ng'ato nyalo hango ne jatende be koro nyaka watim nono mone ni yani ni case complaint mobiro ni en genuine koso ok en genuine ang'eyo police gi ong'eyo structure no to be ging'e ni police commission tie to kata kotamore ma gisendiko nwa ma gineno ni onge reply sane neno police mang'eny ndiko ne nyaka nitie commission mopogore kendo miluongo ni CAJ iluongo ni Commission for Administrative Justice. Aneno ka polise mang'eny ndiko nyaka kuno. Moko kata gimoro matin ochwanya ni eno kodeo joge te kodeo structure ni ose ndiko ne samoro se chamo ibadi. Dio moko. Samoro koni jose anaja teno kae inya uri no siesta. Nyathino odini ne. Koro to kata monde kene commission mopogore go. Walbe wawinyo ni kejibu ndiko no to giwacho ni wadwa information mi kesa ina. To emo mena no ko oyaw sani. Kata to ka gindiko no CAJ nyaka ni nikech nyaka gimewa reply. Ma koke reply gichako ndiko ni mara ariyo to remind you. Kendo mara adek to kata ana wuon inyalo tera mbele kanyo mondo explain gimomiyo a certain concept kumoro wachne no kuwinj. Sama ya wanga no ka director mara zero babe ni sana chini. Binti namba ma police gi nyalo bucho no. Dial somo namba ni ma kwa makini mokonga dwa somo gi kizungu 0800 721 070. My toll free number migomo kwa pesa. Nono aboro nono aberio areyo achiel nono aberio nono. And toll free line. Ringe screen na matoro neno. Biro Nyanza kairi. Ano mokelo Nyanza. Wangigi madu. As I told you, we're the employer ma police. Over time, waseneno kanti a lot of issues ma officers were through. Koro gimanyo to decide mondo wamegi an assessment, medical assessment. Mondo wangeni given nadi mama limati. Tidigini, as I told you, is very demanding. Sete moko igo kondele ka video chwadi kite moko kanyo. Sete moko zinemaro tieno hinyori. So many things happen. Currently, many of them maybe they are suffering, as well as we think they are very well. Moko of a medical assessment. One year that the king, then we go to PC. What we want to do is that medical assessment. Monojok mani vitabu ina tomorrow. One professionally, one doctors mubiro. Mabro team on this assessment. Nisi moko kuom gi mosedaki chutegi endalo mang'eny. Koro awado mondo watim that medical assessment mondo koro out of that wale kaka wanyalo. Kwano wacho nang'o? Wangi polisi adima samoro chandore gwenge ma Nyanza ka. Wangi over 100. Okay, kaka nyocha wan Nairobi, waneno over 200. Police officers maneo dagi either injuries or just in medical dana and dana nyalo tuo or magi yudo disability in the course of their work. Nyocha wan Rift Valley, waneno Nakuru 225, nyocha wadi Eldoret another 200 waneno kanyo. So generally, there's a small percentage of maybe 1%, 100,000 plus police officers countrywide. So nitiere a small fraction have been living with these conditions. Koro wadwan mondo wang'igi wa assess gi mondo wamigi the relevant assistance. Siti maulo sono dwar mondo mi umigi konyo maber ni eri. Arane mondo mi maya penji ni to wachi ni gin welfare ni rik achi ni conditions mage kata mana gin tuoche bila mage ma polisi moro ma samoro ne nisani kik wondre ne ging'eyo gite kiri samoro ng'at moro makia ang'o ma ka polisi kale to nyego manyu mondo mi ukony joma untiere Nyanza nyiri mano gi kanyo live chenro mari mar kuku mar wach kadogo telo mar mogik mar chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno.
Tine tio chelo mogik mar chelo mari mar kuku mar wachi wenda gin migosi Joseph Onyango, CEO mar National Police Service Commission, kachel kod jalup jakom Daktari Alice Otwala lai pogomba ko tigi kimange mar police kachel kod midhiero gi kuma police kale. Akunde dito tulo giri montire Nyanza nyiri isenyisa gige kuma biro temo ana ndo modhi council mar police kachel to koda kagi benetie konito gin tuoche mage maka police ni godo to nyalo mondo tich maber monego bino manyo mondo mi ukonye. Nitie tuoche mopogore opogore, tuoche ma kawaida machalo malaria, chalo mithiedho to dhigo, mano is open to every human being. Mago ok watergi e medical assessment. Nitie mosebedo gi tuoche over a period of time, mamono gi tiyo tij police. Kaka nanyis tij police, en tich matek, en tich madwaro physique, en tich madwaro mondo ibed in a right state of mind. Gik ma gitimo bende dongo dongo, miyo gin bende from time to time gidwaro debriefing. Idwaro kiseting'o ji migolo jok ma yet zium, tigolo jok ma moto e pi, tigolo jok ma accident. That briefly thing, again human beings like we are, although they are trained to live with it, but there comes a time Koro jogi kaute neno gigi, gine bende gineno ka gigo koro affect. Koro mae ma wadwaro ni as part of their welfare, waketo a debriefing session, wandiko counselors, sani every county, ma professional, mabroga konyogi from time to time. Kif feel ni dwaro as a police officer, idwaro kony ma ilama counseling. In gi tuolo mar goyo line ma wawacho chande, iwuo gi ng'ato online, kata kako kidhi physically nene, or inyalo dhi wuoni wachni atado mondo konya yo kama, mondo come forward mondo wakonye. It's not normal for police officers to do that, but we are encouraging it in this new reform. Mondo gibed jok manie hali maber mentally. Gimara poka penj migeto mar wacho. Ahero manyiso policewa ni we are here for you. Employer nyaka bed ng'at mang'iyo maslahi ma employee mage. So we are here to serve you and support you in your command work. Nikech wang'eyo ni tich ma utiyo en tich matek. Kiluwo migawo maru ma pile ka pile, utiyo tije matek 24 hours, wananchi bende ogenonu, lakini nyakubed jok ma bende nyalo biro ga ir employer mwach ni yawa kage kae ni wanyalo rekebisha. Wan thuolo ma winjogi gigi luor ahinya ni ka dhi wacho duko kaka bedo victim kubifulo gidon. Okay, kamano. Ambe daher wacho ne wananchi te ni nyaka giket e mind ni sani police oselokore. Police en ng'ama osiepni, police en owadu. Police en ng'ama inyalo moso, police ok en ng'ama ni kineno ni to en ng'ama imiyo hongo. Mano wach masani koro wadwa ni waket chien e tokwa, wadhi mbele. Kawang'e ni police en joma watiyogo like any other government. En opogruok gi en mana ni gin disciplined service. To jopuonj, dakteche, gang'o, police en career, kendo en career man gi future, en career maber. Police en career kendo en tich nero maber monego bed ni ng'ata ng'ata timo. Ni wacho mondo mi wakel ni polise ni wasekelo gi ka ne gigo mbaka chendo diere. Jo siasa mopogore opogore wasekelo kairi mogo kod mbaka, dakteche wasekelo ka mogo kod mbaka, jo piny wasekelo kairi mogo kod mbaka. Mane momiyo ne bino chako dogo manyo kendo jogi kama wuok en National Police Service Commission kana kwayo gi ni dunyalo loso kod jo piny TV gi nyisa ni Haron mano gima nyaka watim to dikeche wantiere kar kairi ne jo piny. In kod an wanyalo konyo polise ma mondo mi gibed kod ngima nero maber. Kichopo kamoro kapok ineno ka police timo gimoro ma ok odhi kare, omako video nogombo dere, kata police mogo ng'ato gi bunde, kata police magojo moko kamoro, kata police ma samoro loso kende, kata police ma ngimane samoro chandi, kapok iyale to penj anena ni tang'o ma samoro timore, inyalo konyo nade. Wabed osiepe polise. Na wacho ni bed inyalo wuotho midhi bed moro bedo osiepe, inyalo limo moro, inyalo dhi station mana nikech idhi mosogi. Kawane thuolo mari dakika achiel kende ni de bedi ni yien mwakalo kowuotho giki nyalo gago mbaka malos kod jowetegi. Dogedi koro saniri okwane ka yien moro samoro lwar piny ni yamo ture piny, to moro ntiere bathe kanyero modong' ka ochung', modong' kuchung'ni dok konye mobedo kanyero. Nikech dhano nyalo romo, warom, wago mbaka, watwagi kod polise mawa. Nyinga
en Haron Otieno. Erokamano ahinya biro temo miyo chenro obedo kare. Jesse Omondi mantiere kamera moko kaachiel kod kaka senior producer Zerubbabel miyo chenro obedo kare kaachiel kod wendo Daktari Alice to kod kaka Silvia Migosi Joseph kod team te mar the National Police Service umetwagni obedo kare. Riti makawuono bedo gotieno maber. Nyinga en Haron Otieno. Kik imul remote nikech tok maeri kore ka tiponi liet ahinya.